Nyasaye erokamano moloso okinyi majaberani mar mondo mi wayalie Yesu ma Nazaret. Agone jawinjona erokamano mawinja kod sani, kendo agone janeno maneno Lolwe TV kod sani. Kuom nyinga iluongo ni Jaote Joseph Odanga, awuode Kisumu. Ang'ato mowar alemi ogwedhiro neno. Chunya ne gombo mondo mi alame Nyasaye kod janeno manena kod sani. Kapok alamo Nyasaye to abiro somo muma matin mawuok e chakruok 12. Abiro chake achiel. Muma mar Nyasaye wacho niya, Nyasaye oluongo Ibrahim. Achiel wacho niya, Ruoth Nyasaye nowacho ne Ibrahim niya, dar iwe pinyu gi wedeni kod dhoudiu mondo idhi e piny moro ma abiro nyisi. Walame Nyasaye. Washuguli ni erokamano Jehova, ini Nyasaye majang'uono ruodhwa. Chunya osedendi kod okinyi majaber. Jehova gwedhi dhako moro maneno Lolwe TV. Nyasaye gwedhi dichuo moro maneno Lolwe TV kod shani. Miye chiro kod dhil nikech ini Nyasachowa. Kuom weche matek makedo kod ngimane, Jehova imake kendi twe. Alame ka gino kuom yie e nying Yesu Kristo ruodhwa. Amina. Nyasachowa agone erokamano moloso thuoloni kod kinde. Kama initiere, in bende gone Nyasaye erokamano. Nyasaye momiyi ngima, to miya ngima kod shani. Igone ni erokamano. Abiro wuoyo kuom muma mawuoyo kuom luong. Ok ang'eyo ni in nyamera kata wadwa kama initiere, Jehova no luongi nade, nikech muma wuoyo kuom luongo mar Musa. Muma wuoyo kuom luongo mar Ibrahim. E seche mane Nyasaye ne luongo Ibrahim, to noyudo ka Ibrahim ne en ng'at matin. Ruoth Nyasaye no luongo Ibrahim, to nowacho ne Ibrahim wacha moro ni dar mondo mi iwe pinyu kod dhoudiu kod jodalau kod ogandau duto. Nitiere wacha moro ma kama intiere nyaka to koro idar, nikech nitiere gimoro ma samoro timore e ngimani mamiyo kama ibete to ipo kionge kod kwe. Ipo ka gik matimore e ngimani ineno ka ok idhi maber. Muma wuoyo kuom dar. Nitie dar ma iwe godo jodalau, e ka nitiere dar ia e richo. Agone Nyasaye erokamano. Nitiere jal moro ma Ruoth Nyasaye chika kod okinyi masani mondo mi awuo godo kuom dar. Odar owe gik matek ma osebedo kotimo. Dar ia e kong'o. Muma wuoyo ka wacho ni dar iwe gik matimo. Ubedi ni in jachode to muma wacho ni dar ia e chode. Ubedi ni jaguondo kama intiere, muma wuoyo ka wacho ni dar ia e guondo. Ubedi ni janyiego to muma wuoyo ka wacho ni dar iwe gik matimo. Gimoro amora mitimo muma wuoyo ka wacho ni mondo mi idar. Jehova wuoyo ka wacho ni dar. Dar ne na iwe kuom weche matek. Ubedi ni wacho mane matek machando ngimani. Jehova wacho ni an kod tako kod shani. Onyalo golo gima matek mosemako ngimani. To muma wacho ni kapok Jehova golo gima matek manie ngimani, tidar. Wuoyo kuom dar. Dar iwe gik misebedo kitimo. Kari ariyo wacho, analoki oganda maduong'. Anagwedhi kendo anami nyingi bed gi huma. Miji nokonyre gi nyingi kuom gweth. Agone Nyasaye erokamano. Jehova wacho ni seche ma Ibrahim osedar, to wacho ne Ibrahim ni analoki ibedo oganda mang'ongo. Kendo oganda mang'eny nogwedhre kod nyingi. Jima moko biro ka wacho niya, Jehova ne bende gwedha kaka ne gwedho Ibrahim. Oganda mang'eny biro ka wacho niya, Nyasaye gwedha kaka ne gwedho Sara ma nyaragwel. Muma wacho ni mondo mi idar. Kisedar iweyo gik matek mitimo. Iweyo timni moro mitimo mapogi kod Jehova. Jehova wacho ni koro abiro gwedhi. Biro gwedhi kaka ne gwedho Ibrahim. Biro gwedhi kaka ne gwedho Sara.
kana gwedho jotich mokwongo. Jehova wuoyo kawacho ne dar iwegi kamatak. Dara ne iwegi kimitimo. Ubedi ni timo richo machalo nade. Muma wuoyo kawacho ne dar iwegi kimisebedo kitimo. Kata bere mana niya ini jakuo. Muma wacho ne dar ia ikuo. Kata bendi ni jayalo mapoko war. Dar ia kama inutiere. Di kumu waroko mari Nyasaye maronengo. Gonya manogo jo Paulo kod Shela. Biro golo weche matak masamuro jichiro ketengimani. Samoro ile mokinyi kod otieno. Nitiere wache moro ma wache ni chando chunyi. Ipoka wache ni mai kuwe kama inutiere. Ipenjore ni okinyi kod otieno. Sebedo kalamo Jehova onogo. Momo semono Nyasaye gwedha. Winjo kan gi Jehova Rafa. An kore Jehova Adonai. An gi Nyasaye manyalo timo ne dhako. An gi Jehova mabiro timo ne dichuo. Ka isedare wegi kamatak. Isedare wegi kimitimo kinyi kod otieno. Isedare yae weche mag anyuola. Isedare weche mag minu kod wuondo. Muma wuoyo kuom dar. Nona nena. Momo semono Nyasaye gwedhi. Nikech pok idar iwegi kimitimo. Ukinyi kod otieno. Ipo kidhi lamo Nyasaye. Samoro dhako isebedo kekwayo. Ikone Nyasaye mondo mi gwedha kende miya oda. Kata kamano pok idar. Iwere timni marach. Ikwa Nyasaye to podi chodo. Ikwayo Jehova to podi jikwelo. Ikwayo Nyasaye to podi timo timbe maricho, timbe mag undu. Ikwayo Nyasaye gimoro to podi kod yiego kod wadu. Agone Nyasaye erokamano. Manyalo miyo dhako moro dar kuom gima otimo. Manyalo miyo dichuo moro dar oa kuom gima otimo. Muma wuoyo kawacho ne dar. Ukang'eyo ni wache mane machando chunyi kama intie. Momiyo Ruoth Nyasaye chika mondo mi awuo kodi okinyi masani ni dar iwegi kimitimo. Kidhi mbele e chakruok adek matindo adek wacho niya. Anagwedhi jogo magwedho. Anagwedhi jogo magwedhi. To anakuong jogo makuongi. Kendo ogendini duto ma e piny nokwa mondo ogwedhgi kaka osegwedhi. Agone Nyasaye erokamano. Jehova wacho ni seche misedar biwegi kamatak. Ywe weche mitimo. Anagwedhi jogo magwedhi. Agone Nyasaye erokamano. Jehova manyalo gwedho dhako moro. Adende ne Jehova Rafa. Adende ne Jehova Adonai. Adende ne Jehova Eloi. Adende ne Jehova Elisi. Wacho maber. Ubiro gwedho jogo magwedhi. Ubiro kuongo jogo makuongi. Seche miselokori e richo. Iselokori e richo mitimo. Iduogo kuom Yesu mineja. Iduogo kuom osiepe Lazaro jakundumula. Jehova koro singore kodi. Wacho ni iwinjo dhako. Abiro gwedho jogo magwedhi. Iwinjo dichuo. Abiro gwedho jogo magwedhi. Iwinjo jaduong'. Abiro gwedho jogo magwedhi. Iwinjo kijana. Abiro gwedho jogo magwedhi. Eka wacho niya. Anakuongo jogo makuongi. Kura Jehova chulo kuor. Ubede ne ng'ato nodhi ni kajuoga. Ubede ne nodhi e bwo nam. Muma wacho malar ni koro anakuongo ng'ato makuongi. Jehova koro chulo kuoro. Jaulo koro chulo kuoro. Ukonye kata ni diere manade. Koro ng'ato mane duoki e dhier cha. Ng'ani ema koro udwa duoki e dhier. Kata bende ng'ani nyoting'ore malo. Jehova wacho ni an aduoke piny. Anakuongo ng'ato makuongi. Agone Nyasaye erokamano. Jalo manyalo kuongo ng'ato makuongi. Muma wacho ni kik ichul kuoro. Jehova koro
chulo kuoro. Nyasaye koro dwa kuongo ng'at makuonyi. Bende ng'ani noseketho iyi. Chieng' okinyi winjo kionge kod kwe. Yirani ma ionge kod kwe. Ok inyalo nindo. Ok ang'eyo gima osetimore e ngimani. Ma osema ikwe kuma intie. Jehova singore kod sani ni an agwedho jok magwedhi, kendo an akuongo jok makuongi. Agone Nyasaye erokamano. Jalo manyalo gwedho dala, jalo manyalo gwedho dichuo moro mawinjo ka kare oselal, winjo ka koro onge kod geno. Jehova wachone kod sani, ine adwa gwedho ng'at magwedhi, kendo adwa kuongo ng'at makuongi. Agone Nyasaye erokamano. Nonanene ngimani ni to kare ere kaka idwa dhi nyime Nyasaye, nikech Jehova wacho niya, udwa gwedho ng'at magwedhi. Adhi somo kare 4 Mamuma mar Nyasaye wacho. Omiyo Abraham nochako wuoth kaka ruoth Nyasaye nosechike. Agone Nyasaye erokamano ne jalo mawinjo kaka mentie. Chunye gombo mondo mi ochako wuoth odhi koda mos kaka Jehova osechika kod sani, mondo mi ayalo kod Yesu ma Ja-Nazareth, mondo mi ayalie kod Yesu mineja, mondo mi ayalie kod Yesu agonya. Ubiro gonyo weche matak, ubiro thulo kato bed nane gima nokunye dala. Magi anga wich, magi joko manotho, kata bende nogum kagi chwado lwetgi. Gikone kar ng'ani ok nodhi maber. Yesu nitiere kawuono, biro timore dhako moro. Jehova nitie kawuono, yande noparo ng'ama nyar Fanuel. Dhako noywak malich, dhiye nyime Nyasaye mang'ongo, wacho kod chunye koni yie na osekela. Jehova kawuono kaka ka okitimona. Agone Nyasaye erokamano. Jal ma wacho chunye kuma entie ni Nyasaye okinyi masani kama jaote odanga yalo Yesu okaka ka okigwedha. Winjo ka nitie wach moro kama ng'ato nitie, winjo ka nitie wach mawuoyo e chunye, ukoni Nyasaye kawuono kaka ka okimiya nyathi. Agone Nyasaye erokamano kuom ng'at mawinjo ka wachono ni e chunye. Nitiere jalo moro kama entie, ukoni kawuono okaka okinyi masani ka Nyasaye okimiya dhako. Ukoni kawuono okaka ka okimiya tich. Ubiro wacho ni Nyasaye kawuono okinyi majaberni, Jehova sani migwedha, sani mimiya nyathi, sani mimiya oda. Agone Nyasaye erokamano. Jalo mawinjo ka wacho moro wuoyo e chunye, winjo ni okaka ka okitimona kuom remo rembe Yesu manochwere Kalvari notieko richo wa te. Jehova wacho nabiro chulo kuoro. Ng'at mawinjo ka Jehova nego chulne kuoro, ng'at mawinjo ka Jehova nego tim gimoro e ngimane. An gosiepe Lazaro jakondo mula, winjo kosepong'a kod teko malach. Ne jalo moro mawinjo ka nitiere wir moro odwaro ni Jehova wire kod sani. Jehova neno kosalore dire paune, ubiro miyo dhako moro kod dichuo moro, ubiro miyo dhako moro kod dichuo moro mawinjo ka nitie gima chande ngimane. Winjo koonge kod kwe, ukone Jehova itimona kawuono, Jehova okinyi masani itimona, ok nokadh ka okitimona. Jehova nika kuom remo, wacho ni remba manochwere Kalvari notieko richo te. Kuom gima dak machandi, Jehova dwa tieko te kod sani.
Yesu minega hango de korgi Lazaro winjo sipo maber nitiero sipi ma wundo dhano uwuotho mos kodhi korgi Lazaro oyudo Maritha oywak kawacho ni japuonj tong' di bedie wadwa ma Lazaro ne ok onindo e William Jehova yowang' winjo kopong' kod tako ubiro golo ng'ato moro manie kitanda mar midekre agone Nyasaye erokamano ubiro golo ng'ato moro manie jela ma ok mumakne kosa ma ok mare ubiro golo ng'ato moro manie twech ma oseyalo kuom ndalo mang'eny Jehova duogo nyi kod sani agone Nyasaye erokamano Jehova biro gonyo wach moro ubed na nyuolo ramo gichwado lwetgi kuom lo giwacho ni wuode ng'ane ok nocham winjo teko maremo mane Jehova ochwero Nyasaye chwero rembe yuak malech ong'iyo malo koni roi lama sabalathani Nyasaye iweya nang'o wuok kod Jehova sani ikone Nyasaye Jehova iweya nang'o wacho ni boka manochwade ng'at Yesu tong' manochuo karembe dhi kala notieko tuoche wa te Jehova dwa tieko gik matek ma osebedo katimore ngimani manyuola osebedo katimo mosebedo katimore ngimani manyuola osebedo katimo kata no iri no kawo gigi notere bonam no lam no kati tunde no ninde kata negi tuyo dichuo se yanyini iyo top kato bere ni ina dichuo boka dako se yanyini ina buwach boka dako se nyuanyini ina lorma ok nyuol Yesu nika kato bere jo chiende magi kiso ni no ramo wiye magi jokuma no to jokuma ne kotingo nyithindo Jehova wacho biro chulo kuor ana gwedho jokuma gwedhi kendo ana kuongo jokuma kuongi agone Nyasaye erokamano winjo ka Jehova osepong'a kod teko mar mondo mi alam kod Yesu mar mondo mi alam kod dhako moro Yesu mawinjo kaka ma nitie wach machande samoro in e osuptal isebedo kituo daktari pimo oyudo ka tuo onge daktari pimo oyudo ka tuo onge chunye parore iyuak okinyi kod otieno kona ng'oma timore ngimana winjo ka nitie Yesu mineja enitiere pawni ang'o nyiso Maritha iwinjo wuothi tera kama osiepna oninde mano jalo ma chunye opong' kod ng'wono Jehova biro kawo kaka ni kaka mach ochalo pande ligangla ubiro powo chunyi bokalo godo oko machielo kuom remo kiyie kata sani yie sani kata sani Jehova timoni kiyie kata sani to Nyasaye biro timoni ubiro powo chunyi bokalo godo loka machielo Nyasaye wacho na biro timo bada ok chiek neno ka Jehova onogo biro winjo ka Nyasaye biro kod sani ubiro konyo dhako moro Jehova biro konyo dichuo moro mawinjo kolero anyula go siboi idake ot moro maranyuto matin ng'ato to dake ot maber ipo ka ng'ato kalo utwenye ume okonia ne uru ng'ane gini Jehova wacho ni abiro ting'i malo kendo ibiro bedo kod ot
kata bene tiyo ni ng'ato sama wuye kodi kani Jehova wacho ni anagwedhi jok magwedhi kati yonge kodi gari Jehova biro miyi ka walamo kodi Yesu ma Nazareth to Jehova biro kelo kodi sani Jehova ni sani kata bene jangware chuni gombo mondo mi bedo kodi ndiga Jehova biro miyi sani kati bene ini japiko chuni gombo mondo bedo kodi apiko ni Majomoko sego Yesu boy Jomoko bende ni sikuwa Sichumagi ni sikuwa togigo ni si boy Jehova wacholea Nyasaye meite okonak Wanga bende okodinore Lieta bende okichiak Madimona resi kode shani Jehova wachona di resi Kama inutie Makani na yiye mangongo Wuko de Nyasaye Chakani wuyo kode Jehova kuminutie Kone Nyasaye ni yeri ya sebiro Kone Jehova ni yeri ya sebiro Maramondo mi resengi mana sani Wuko de Jehova sani Nyasaye timu ni sani Okukin Gole Nyasaye rokamano Jehova mano timu ne dalawa Soche mana mema nuwiyo kodi Nyasaye Amo winyo wadwa Cornelio Amo lamo Yesu ma Nazareth Mama Jennifer Manyaro nonga Amo wiyo kodi Jehova Kone Nyasaye ni winyo Jehova Asesa nurai penyeni Nyaka kori gwezi dalana Sani Jehova nugwedo kodanga Kakano lamo Nyasaye Jehova nugwedo kodanga Agone Nyasaye rokamano Gimana nene dalawa Mane Nyasaye no temo Jehova nugwedo dalawa Mige kamane onge no bedo Agone Nyasaye rokamano Omiagone rokamano kuma pie Nimondo Nyasaye omed meden kema Kinagone Nyasaye rokamano Mana mondo Nyasaye omed tako mar lamo Olam ne nyitinde nyaka nyikwae Omiya utinde Waneno gik mano lamo Winjo mama kuma ilutie Lam ne nyatini Katobere ni kongo urunde Katobere na nyole oramo Idoke wichongi Yuo kore jabu mineja Jalo mo pongko do mwono Neno kubiro kode sani Neno kolor ko aya gode Jehova biro mundu timni kode sani Jehova biro mundu timni kode sani Kumu wache matek Miwinjo katando ngimani Kata bene jo chiendo ramo Jehova wacho na pongko do mwono Elia biro mundu timni Nyasaye no poko uunda Jehova no poko uunda Ubiro timu ni kode sani Nono gima chando ngimani Katabere ni ibetielo No kwenye tindegi Okinyalo woto Ndeke munga Ni Jehova no tiyo kuduju nabige Paulo gisela No chungo punt Biro lamo kudi Nyasaye Katabere tindegi mboko Mano kinyalo woto Biro lamo kudi Jehova sani Kendi bro chung, kendi bro woto Kumi nyingi Yesu ma Nazareth Kata ije kitanda marimu dekre Biro chung kodi kodi lamo kodi shani Kata inu mani barabara Kati woto kedi kamanade Biro lamo kodi Nyasaye Kiti pinyi tindu pong kodi richo Neno kajali nga nyingi kamadongo timore Kao kodi ukumi Nyasaye mangongo Muma wacho Ni wadogo kumi Yesu Muma uweyo kawacholea Wadogo kumi Nyasaye Wadogo kumi Yesu Nguma jalo tamo jabu Nguma jalo tamo Yesu mineja Kaido kumu sana kode shani
Jehova biro timoni mumu wacho ni Nyasaye nyaka tim sani. Agone Nyasaye erokamano mabiro gonyo dhako moro kod sani, jalo mabiro gonyo dhako moro kod sani, jalo mawinjo ka chunye gombo mar mondo bi walamo kod Nyasaye, mara jalo moikre kama yutiere winjo ka dilamo kod Yesu mineja, winjo ka nyakondo mola osala, winjo rembi Yesu Nazaret, winjo ka rembi Yesu osalore pauni gochongi kuma yutie. Adwalamo kod Jehova, adwalamo kod Nyasaye mar nengo, adwalamo kod Nyasaye mar nengo, adwaro ni gochongi kuma yutie kata beno tui matek, talamo kod Yesu sani. Jehova timo sani ok kin miwangi kani kama yutiere wuo kod Nyasachi. Asegone ni erokamano Jehova, asesarenda ni polo kod piny nimar kama yutie in Nyasaye ma jang'wono. Konye dhako moro, konye dhako moro, Jehova konye dhako moro mawinjo ka chunye gombo mondo tim nyachiel tiende. Jehova konye dichuo moro mawinjo ka chunye gombo mar mondo bi ode olosre makokoro miyo kinyi kod otieno. Konye dhako moro mosewuok e ode machandore kamodagie majachielo gokomo e dier ode. Jehova duok dhako ne dier ode. Konye dichuo moro kod sani kama en otiere owinjo ko ool osemanyo tich bi tich otamore lwete. Jehova konye kama nitie. Konye dichuo moro mane tiere osuptal mane midekre, ikonye dhako moro mane tiere osuptal. Jehova ma jang'wono, iwacho ni ng'wono pile Nyasaye. Jehova kirikao ma okikonyo dhako manigi ich kod sani, Jehova kirikao ma okikonyo dichuo moro maywago nyathi dier ode. Emomiyo asarende e nyimi, emomiyo asesarende e nyimi Ruodhwa. Jehova yie mondo mitalne dichuo moro madwaro gweth kod sani. Alami ka gino kuom Wuora nikech in Nyasaye ma jang'wono. Gwedhona oganda gi duto kuom yie e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Amina. Agone Nyasaye erokamano ne janeno mar Lolwe TV mawinja kod sani. Agoni erokamano to moloyo kaka asewacho, iluonga ni Joseph ama jaote Joseph. Awuodo danga, awuodo Kisumu, alemi ogwedhero neno e boda wudi Jesse e piny mar Kisumu. Oyudore e piny mar Manyata kendo oyudore e piny mar Kisian gi jotelo duto mag ogwedhero neno. Alamo Jehova mar polo kod piny ni kama unutiere umedo bet kod teko kendo ubedo kod chir mar lamo Nyasaye okinyi kod otieno mar mondo mi uting'i nying Nyasaye malo. Agone Nyasachuwa erokamano, Nyasaye ma jang'wono mondo mi ogwedhu nikech ng'wononi. Amen.